Oyaore jahera mar Lolwe TV kendo machiegni e chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 27 dwe mar 8 higa mar 2020 odiochieng' ma oganda ma pacho kae hingo higni 10 nyaka ne gikadh pen chik manyien. Kaka pile an kod oboke adek, oboke mar The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Marwaki chenro ni nyinga Chris Owino. Machiegni wachako kod oboke mar The Standard. Thor mar wache oboke mar The Standard en ni Uhuru set stage for referendum. Uhuru set stage for referendum. Ker Uhuru Kenyatta nyoro ng'iso oganda ma pacho kae mondo oikre mar dhi ombulu mar paro kata referendum mar loko pen chik ma pacho kae higni 10 bang' yudo pen chik manyien mwatiyogo e kinde ni. Ker Uhuru Kenyatta ne owacho ni bang' higni 10 oganda ma pacho kae ni kod thuolo manyangafu mar timo lokruok kendo bero pen chik mwatiyogo e kinde ni. Mano e thur mar wache oboke mar The Standard. Oboke mar ariyo, duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC nyoro golo ler kaka gavana ma Migori Zachary Okoth Obado ne otiyo kod omenda maromo milion 74.3 kendo ne ong'iso kaka Obado ne omiyo anyuola mare manogo ting'o nyithinde omenda maromo milion 38.9 e kinde mane ochiwo omenda makamago. Iwacho ni omenda maromo milion 38.9 Obado ne omiyo nyithinde nonyiewo gi kod ute kaachiel kod chulo ni kod school fees e pinje ma oko. Mano e ler mane ogol kod duol mar EACC kaka gavana ma Migori Zachary Okoth Obado ne otiyo marach kod omenda mag kaunti ma Migori kama omenda maromo milion 30.8 milion 38.9 ne omiyo nyithinde ochulo nigi kod school fees e pinje maoko kaachiel kod nyiewo nigi kod ute. Ito oboke mar adek, doho ne ogolo chik ne anyuola mar Ngarita ma itudo kod mibadhi mar NYS mondo omi piny owacho geche kaachiel kod lope mag gi kaka achiel kuom chenro mar yudo omenda maromo milion 400 mane itudo kod mibadhi mar NYS. Odiochieng' manyoro doho ne ogolo chik mondo anyuola no mar Ngarita omi piny owacho geche magi kaachiel kod lope magin kod e kindegi ne piny owacho ewi mibadhi mar NYS. Ito oboke mar ang'wen loso ewi wach ma ker Uhuru Kenyatta ne ong'iso oganda ma pacho kae mondo oikre mar dhi ombulu mar paro kata referendum e chenro mar loko pen chik ma pacho kae. Ito oboke mar auchiel loso ewi ber ma pen chik manyien osekelo ne oganda ma pacho kae kana nyisi kachako ni odiochieng' ma kawuono piny Kenya iko higni 10 nyaka ne gikadh pen chik manyien e pacho kae, mano the 2010 constitution. Kendo moko kuom ber ma pen chik manyien okelo ne piny owacho kata piny ma Kenya en kaka devolution. Piny owacho mag counties ma sani wacho ni osekelo ber mokalo e pacho kae. Moko kuom gigo ma katiba manyien kata pen chik manyien pok okelo ber malong'o gin kaka weche mag gender rule. Kinyalo paro od bura pok okadho chik mamiyo 2/3 gender rule kata telo mar joma mine marom kod joma chuo e pacho kae kaachiel kod kedo kod mibadhi motimo tiap kata moko e piny owacho ma pacho kae. Mago e gik moko ma pen chik manyien pok okedogo e yo maler: mibadhi kaachiel kod gender rule. Ito oboke mar abiriyo loso ewi chenro mar manyo system maber manyalo ti kodo e piny owacho ma pacho kae. Nitie yawago kata jotelo mamoko madwaro parliamentary en telo mar piny owacho ma idhi telo jatend piny owacho bedo prime minister, wabedo kod ker kaachiel kod od bura kaachiel kod od ng'ado bura. To nitie joma bende dwaro presidential system en kama jatend piny owacho kaachiel kod jatend pacho en mana ker. Kata kamano pod twak dhi mbele kendo oganda kien to report mar BBI dhi siro presidential system kose
parliamentary system kama jatend piny owacho dhi bedo prime minister ka ker to dhi bedo jatend pacho. Mano ni ito oboke mar 7. Ito oboke mar 8 lose wi telo kata gender parity ma jotelo ma mine ma pacho kae pod dhi nyime kod dwaro mondo od bura okadh chik mar 2/3 gender rule e pacho kae. Ito oboke mar 10, Ker Uhuru Kenyatta nogolo chik mondo duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho kae EACC mondo tim nonro mapiyo kuom thuolo maromo ndalo 21 ewi mibadhi mokwako duol mar KEMSA, kendo ogol ne oganda jo Kenya ler kaka duol mar KEMSA ne otiyo kod omenda momiye mar kedo kod tuo mar COVID-19 e pacho kae. Mano ni ito oboke mar 10. Ito oboke mar 12, jopuonj maromo 328 kaachiel kod anyuola margi idhi miyo okumba mar thieth kata health insurance mar kedo gi tuo mar COVID-19 e pacho kae. Mano ler mane ogol kod jatelo maduong' mar TSC, mano duol mochung'ne ndiko jopuonj e pacho kae, Nancy Macharia, odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 14, 15, pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Weche mowuok e pinje maoko ni ito oboke ni mar 45 kama lose yiero maduong' mar piny Amerika. Ito oboke ni mar 46 lose wi ng'anyo mapek madhi nyime e piny Amerika kaluwore kod nek mar oganda jorotenge maromo 2 mane onegi gi obila e piny mar Amerika. Yiero mar piny Libama ma Tanzania be ni ito oboke ni mar 47 kama achiel kuom jotelo madhi laro madhi chung' e yiero mar kom ker ma e pinyno mano Tundu Lissu no wacho ni ker Magufuli temo chocho chenro mare madhi laro kom ker e pinyno. Ito oboke ni mar 48 gin weche mag ohala. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke kama ito oboke mar 54 lose wi tim maduong' mar adhula ma pacho kae Harambee Stars, miwacho ni tim mar Harambee Stars manodhi e tuke mag AFCON higa mar 2004 ema en tim mar Harambee Stars man kod mor kod chia nyaka sani. Onge tim moro amora mar Harambee Stars mosetimo maber kendo miyo oganda ma pacho kae mor kipimo kod Harambee Stars mar higa 2004 manotelne kod Jacob Ghost Mulee kaachiel kod Musa Otieno. Tok oboke mar The Standard, gimomiyo Lionel Messi dwoko e klab mar FC Barcelona. Inyalo paro Lionel Messi nyoro wacho ni odwoko e klab mar Barcelona magibiro bang' kane ochwadi gonde 8-2 kod Bayern Munich e tuke mag UEFA Champions League, kendo sani odwoko e klab mar Barcelona. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni Graft family loses looted NYS riches. Doho ne ogolo chik ne anyuola mar Ngarita, anyuola mar Lucy Ngirita ma itudo kod mibadhi mar NYS mondo mi piny owacho geche kaachiel kod lope maggi maromo omenda milion 95 ewi mibadhi mar NYS. Doho ne ogolo chik mondo gimi piny owacho geche maggi kaachiel kod lope magin go ewi mibadhi mar NYS. Ito oboke mar 2 lose weche mag somo. Ito oboke mar 3 lose weche mag mako ojende go mitimo kod obila e yorno ma ok ler. Ito oboke mar 4 lose wi ker Uhuru Kenyatta kama ne ogolo chik mondo tim nonro mapiyo kuom thuolo maromo jumbe 3 ewi mibadhi mokwako duol mar KEMSA. Ito oboke mar 5 be lose wi mibadhi mitudo kod National Olympic Committee mane otimre e piny mar Brazil. Ito oboke mar 6, Gavana ma Migori Zachary Okoth Obado kaachiel kod nyithinde maromo 4 ne odinne stesend obila odiochieng' manyoro kaluwore kod mibadhi mitudogi kod e pacho kae kata e kaunti no ma Migori. Ito oboke mar 7, ker Uhuru Kenyatta nombeko tol e weche mag kwota ndiwo kaachiel kod romo mar oganda mathoth e pacho kae. Ito oboke mar 8
lose wi jatend duond od bura mar Wiper Kalonzo Musyoka miwacho ni sani kadhe e kinde matek tok ka jotelo madito mane sire lwedo e gwenge mag Ukambani sani ochung' kode tenge kendo ok sire lwedo. Ito oboke mar 9 lose weche arita mag kwe mano e gwenge kata e boma ma Nairobi ni kaachiel kod gwenge mag Nyeri mitudo kod weche mag Mungiki. Ito oboke mar 10 loso mana ewi higni 10 nyaka ne wakadh pen chik manyien e pacho kae. Ito oboke no bende lero kaka jood bura ma pacho kae kata moko kuom jood bura ma pacho kae noketho pen chik mar Bomas e kinde mane gidhi timo twak e boma no ma Naivasha. Ito oboke mar 12 13 gin weche mag ohala, pach jondiko kaachiel kod pach josomo goro mar katun bende ne ito oboke ni mar 16. Weche mowuok e pinje maoko be nie ito oboke ni mar 29 e yiero mar piny Amerika. Oboke mambalang' mar With the People a Decade On malose wi higni 10 nyaka ne wakadh pen chik manyien e pacho kae. Ito oboke ni mar The Daily Nation nyalo kawo thuolo mari mar mondo isom higni 10 nyaka ne wakadh pen chik ma pacho kae. Mano oboke mambalang' manito oboke ni mar Daily Nation. Weche mag ohala be nito oboke ni weche moko e pinje maoko. Tok oboke mar Daily Nation wayudo weche tuke kama gilose wi tim mar adhula mar ushuru matuge lig maduong' mar KPL e pacho kae. Tok oboke mar Daily Nation piny owacho mar Tanzania ne okumo kembe 3 mag ndeke ma pacho kae mondo kik nyon e pinyno. Kembe 3 ma ogo marufuku donjo e piny mar Tanzania gin kembe mag ndege ka mag Fly 540, Air Kenya Express kaachiel kod Safari Link Aviation. Magi ndeke moko ma piny owacho mar Tanzania ogoyo marufuku donjo e pinyno. Mano e lwenye kind piny Kenya kod piny libamba ma Tanzania ma ikinde ka kinde dhi nyime. Ito oboke mar The Star. Thoro oboke mar wache oboke mar The Star en ni revealed money trail that nailed Obado 4 children. Ito oboke no kata thoro mar wache oboke mar The Star bende loso mana e mibadhi mitudo kod gavana ma Migori Zachary Okoth Obado kama ilero kaka ne omiyo anyuola ne kaachiel kod nyithinde omenda mathoth maromo $38,000,000. Ito oboke mar 2 loso e mibadhi mokwako migawo mar thieth kama Ker Uhuru Kenyatta ne ochungo chenro mar timo lokruok e wi telo mar migawo mar thieth e pacho kae. Ito oboke no bende loso e mibadhi mokwako mbalariany mar Masai Mara University kama Vice Chancellor Mary Walingo itudo kod mibadhi e mbalariany no. Ito oboke mar 3 loso wi Archbishop Magoha ma ne kedo kod anyuola moro e weche mag law. Ito oboke mar 4 loso mana e wi mibadhi mokwako gavana ma Migori Zachary Okoth Obado kaka ne otiyo kod omenda mathoth e nyiewo ni nyithinde ute kaachiel kod chulo nigi school fees e pinje ma oko. Ito oboke mar 6 Ker Uhuru Kenyatta ogolo chik mondo tim nonro mapiyo kuom thuolo maromo ndalo 21 e wi mibadhi mokwako duol mar KEMSA. Ogai ma ODM Raila Odinga ne owacho ni odhi golo ler e wi chenro mare mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro tok ka gisetieko chenro mar golo report mar BBI. Weche moko e counties be ne ito oboke ni mar The Star kaachiel kod oboke mambalang' malose wi higni 10 nyaka ne wakadh pen chik manyien. Tok oboke mar The Star lose wi lig maduong' ma pacho kae mano KPL masani koro tuke duto mag KPL idhi nyiso kod kambi mar television mar Star Times. Tuke mag KPL season manyien biro bedo ka nyiso kod kambi mar television mong'ere kaka Star Times. Jaera malo Lwe TV ne alidha moko kuom thuond wach kata thuond weche e oboke magwa ma pacho kae. Inyalo kawo thuolo mari mondo inyiew oboke mari momori.
ibed godiochieng' maber. Nyinga Chris Owino.